Ai. Iwara. Kuri nega ya, wai nega jogi nega. Ati Omolo added you into a group. Omolo timore. New WhatsApp group. Kap iluongo group iluongo nango. Payment of dowry. Payment of dowry. Apenji. Moko nyako ka ng'ane. Ne. Dongo dwa nyombo kata nosekete. To kamodwa nyombe ni be onyuolga. En gi nyithindo. An modhiera nya piny. Ng'ato keti WhatsApp group. Ni son ne no dwa nyombo. Adiga monga teko manyuol ya. In mano koro idwa konyo mago gik mano kasole. To koro mae. To kase wasenyuomo. To waduto wawinjo maber kose en gotieno en gin ka kendgi. Mano ok mana mare kende in igolo pesa ni ketho kuni ni bro winjo. To koro kanyo kena donjo. Mago gik man ko bire simba ta rucho ta we group no ta wera go chuth. Dhano pidh jamni. Dhano kudwa pidho jamni dhano wuotho tani tembe gweng' chiri yien chiemo gi wuotho. Koro sani koro wachani sonwa uru wadwa nyombo. Sonwa uru wadwa nyombo. Ng'ato tima kata kokene tinde wuok ni koko thago wa WhatsApp group kan wasol kata koke ne weyo ndalo kalo ma koke ne urumo te no bire WhatsApp dawari go magano mago kasol ga yani gimiluongo ni lefting without apology maro wuoge group no gi lefting de chwodo gi block wuoge group no sa mago mela left nikech okanyal timo gi aina wuoge group no wacho weche mang'eny wuoge group no miru ati payment of dowry mago weri go mana mago kasol dowry beti go ruch gigo bwana gigo wang'o yamo ka gombu to ti donge jonyuol wacho ni nyithindo ni mana gi kwe yawa to kwani kochuno do ruchi an grube go kabedi ma rucho ma okanyal kata mano walo wa nango walo no payment of dowry mano okanyal timo mano katimo kabedi atamora kwani akonye kendo to ka karang nwaro miero nyako ginigo walo ga ana won mago kwanyal sa mano okanyal timo